migao e kinde mokalo Eden Mohamed emakoro milemo mar jatatije kaka Commissioner General mar duol ma ochoko osuru e pacho kae KRA. Mohamed koro kawo thuolo mar Humphrey Watanga kendo odhi tiyo kuom higni 3. En lendo mochapi e oboke moyiedhi mar sirikal gi jatend migao mar omenda John Mbadi. En jatend migao e kinde mokalo Eden Mohamed emakoro milemo nyakoro mojwang' mar jatatije kata Commissioner General mar duol ma choko osuru e pacho ka KRA. Wakoyo machielo nyakwara Mgajwang' Brian Onyango wacho kanyo ni entiere kodwa ka entie Nairobi ga mag Elizabeth Adhiambo entie Kang'o Rutek giketo Wangira Mogitivi dhio makawuono. Eno kanyo ote ma Stephen Lovisia wacho ni entiere kodwa kaeto wacho kanyo ni owuoro gino mane timore kinde twak mano mar mauta nyakwara Mgajwang' wacho ni ne en confusion kanyo. Eno kanyo Pastor George mar Homabay Glow Church wacho ni walam Nyasaye okel kwe piny mangima ne gi chandruok ahinya kaluwore gi wachno mar mauta. Wacho ni jod bura pod nitiere kod yo mar miyo oganda fuong'ruok giluongre ane bura kaka Elisha Odhiambo wacho koya e kaunti no ma Siaya nyakwara Mgajwang' mano ja od bura magem. Bende mano en ote kanyo mor gi Pastor John gi kanyo gi Pastor Elizabeth mar Bongo Glow Church kachiel kod Madam Vida mar Nyalkinyi Primary iketo Wangira Mogitivi. Nano bende Diogras